limbe ruto Migori. Cleophas manta diere ni singo idhi kel gi rais. Kapok wadhi kanyo Cleophas, kidhi e katiba article 132 kidhi article 103 chike mag piny Kenya, rais nitie gi haki mar dhi kamoro amora e country ma Kenya. Omiyo kwaso neno gino e gazede jomoko nyalo miyo rais dhi Migori ndalo adek, after 1 week no dhi Kiambu or dhi Kwale. Rais nitie gi fundamental rights as a symbol of national unity mondo dhi kamoro amora e Kenya kama odwaro. Cleophas, Kenya ka Onagi ka viro osethagore chakre wanwang' independence. Omiyo sama wan e mesa nyaka wabed gi decorum. Kata muma wacho nitie sama igoyo koko, sama ji ywak, sama ji miel, sama ji timo ang'o. Omiyo kaka na Ida Odinga wacho ni sama wan e kodhni watie gi koth manyidhoni, wapure mwanyalo chamo. Sama koth onge to kaka oganda wabiro wacho kama wadhiye. King'iyo kaka ne rais nitie Migori, singo moko manowacho osebet actualized. Rais nowuoye wach Sony Sugar last year, notero milion 500 mondo okony sugarcane, man jopur mag sugarcane osotin. Rais nowuoye wach livestock college ma Awendo itimo. Rais nowuoye e yo maya Mbite nyaka Mouru. Cleophas, an gi kese kata ma concern yono odhi mbele. Omiyo magi projects ma Onagi mwaluongo ni equalizer ma sama itime gin gik monego wanwang' chon higni 10 manosekalo, lakini sani kok wanwang'ogi. Omiyo sama wantie kama to wabediuru mamuol, wawinje mit kodhni, wapure wanwang'e kodhni. To kodhni sama koth chwe kama ok ochuno ni wadhi ni good governance waongego. Apana. Chamo mar ODM ni, one of the pillars ma wan go ni en good governance. Article 10 e chike mag Kenya ka. Good governance, public participation. Omiyo jotendwa mantie kata ODM kata ma governance kata e Senate, sama wan e broad base kae to unwang'o mit moro, umbe temuru bede gi good governance mondo mit ni ochope ne jopiny te. Kwadhi e wach mar wakili Wedo wacho, ayigi weda gimoro wach achiel ni kik wawuog e broad base sani. Wabedu e broad base ni, wawinj mitne, ka gik sa siasa 2027 to wadhi ng'e kumwadhiye. To wach madagi e wach ma okayie gi wakili Weda. Kidhi US, idhi America kucho, nitie areas mag Republican gi areas mag Democrats. Areas mag Republican pod biro bet Republican. Nitie nyaka areas mag swing states. Omiyo Onagi, chama moro mar ODM ni, mae chama mar lobbying. Siasa mag all over the world, makata ma Kenya kae, nyaka ibed gi party moro mitimo go negotiations mondo gik moko matundo chope gweng'u. Omiyo ayie go ni nitie article 38 ma wacho